Bad migao mar obila okuongo monj manyotimore e gweng' ma Chemase manie tong' mar kaunti ma Nandi kod Kisumu, kama ji adek nonegi kata sendo obila bende ne jopiny omonjo mowang'o. Kaka jafwambo marwa Hilda Obuya leronwa, jodak mane ni kod ich wang' ne omonjo tesendo obila ma Chemase kendo ketho mwandu e kinde dwaro mar kawo chik e lwetgi ka gidwaro ni gineg achije moko ma itudo gi nek mar jago moro makaono. En ywaruok manyo ochakore bang' nek mar jago moro manyo okwany ringre, nek ma iwacho ni otudore gi maundu ma thoro muoch kono, kendo jogweng' owacho ni otudore gi ohand kuong' ma ok opuodhi. Ywaruok mane ochakore ka kweth mar jopiny no ochopo e tesend obila ma Chemase mani Tinderet kane gidwaro monjo achich ma itudo gi nek mar jago ma jahigni 38 ma bende fuondi mag dende no ochod oko. E kinde ywaruok go obila, jopiny no ochwe mowang'o nyamburko mar obila ka gisundo ni nyaka migi thuolo mar kawo chik e lwetgi, kendo monjo achijno ma e thuolono noriko geng'negi obila kendo ni timone nonro bang' yie ketho mar nego jagono. Komanda mar obila ma Tinderet, Johnson Mwariga, oyango ni jopiny ohe obila gi teko kaluwore ni thoth margi kendo nyogi muomo ma giwuodho oko achijno ma gichwe gi nego kanyo kanyo. Jambo ambayo inatupea shida sana katika area hii ni pombe ya haramu. Pombe ya haramu ndio inatupea shida katika area hii. Nataka kuwashukuru the chiefs and the provincial administration for doing a very good job. Nowadays we don't have these illegal brews in our area to the extent that our people are going to our neighbor Kisumu County and especially the area called Kabonyo kwenda kukunywa hiyo pombe ya chang'aa. Watu wamezirika, hata wamama amepiga mayoyo, na kama angekuwa si serikali tena maneno yangekuwa mbaya. So tunaomba serikali tafadhali uone jinsi ya pombe. Jinsi kwetu upande wa Rift Valley hakuna pombe. Pombe iko chini. Na hii serikali chini na hii serikali ya Rift Valley si moja. Bang'e nyogi dhi nyaka e tesendo obila ma Kibigori kendo nego achich moro mane rikni e sel. Mwarigi wacho ni jogo duto ma itudo gi nek mane otimorego kod jopiny ma okawo chik e lwetgi idhi kawnegi okang' mar chik. E ywak margi, jopiny to ne ose obila ni oseketo nyawo e kinde ma arita medo rochore e gwenge ma Chemase. E ote mare, jachiw wach e lo obila Dr. Resila Onyango okwedo monj manyo otimore ka okwero jopiny ni owek kawo chik e lwetegi. Dr. Resila onyiso jopiny ni omi obila thuolo mar tiyo tijegi maonge obadho kendo gikaw mana ting' mar chiwo lipot ne obila. Hilda Obuya, Ramogi TV.